Ageno ni riyo maber kamora mora ma intiere machiegni chenro mar penj laktar ko kale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata ye chenro ni en Andruth Otieno adwoko ni rokamano makende kuom bedo kod odiochieng' makawuono. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari osechopo studio kaka watimego odiochieng' kod odiochieng' abomie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wod kanye en laktar molonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Laktar makawuono ni kan iluongo ni Michael Omondi Nyaoke. Jakarachuonyo West Kibiri Ward area mar Samanga to an general practitioner kendo gisani atiyo Nairobi ka thietho Nairobi ka hospital mar Equity Afya Kasarani. Erokamano. Amor mar bedo kodi daktari odiochieng' makawuono e chenro mar penj laktar okadhi ketho kinde kata matin adwa ni wadonje twak achiel kachiel kaunda her mondo mi wagwe mbaka kotenore kod tuo mar Amiba. Wawinjo ga unyani ng'ato iwacho ni oyude ga Amiba Amiba chande ma en tuo ma ineno ni ber kwa gwe mbaka odiochieng' makawuono koso. Ma tuo maber mondo mi wagoe mbaka kawuono nikech en tuo ma thoro chando jopiny kabisa. En tuo mang'eny piny mangima, ochando ji mang'eny e piny mangima, ok kata ni e pinywa mar Kenya kende. To en tuo ma thothne ji ni godo ma jok mantiere kode samoro wuotho to kong'e ni gin kod Amiba. Ok kofulo ni en tuo ma komaki to ni nyaka idhi hospital sechego ni koka ibro fweny ni in gi Amiba. Ibro yudo ni thoth ji mang'eny ni gi Amiba to giwuotho ga wuotho e dendgi ok ging'eyo. Masani kodong tim test kuomi kata kuoma ibro yun samoro an be antie kata kod kata samoro intie kode mak mana ni okinang'o okin asymptomatic okin symptomatic in asymptomatic matien ionge gi signs and symptoms. Mak mana nitie jok moko mabedo kod signs and symptoms kuom jok mantiere kod mabedo gi signs and symptoms gin atamalo mana kuom ji 10% mar population man jok man Amiba. Ibro neno ka koro ringo dhi hospital ka present gi signs and symptoms mag Amiba. Ma en tuo ma ji thoro bedo godo kendo ng'ato nyalo bedo kode to kia ni entiere kode mak mana ni kotim ni nonro kata kotim ni test idhi yudi ni entiere kode to kwanda tamalo matin mokali wach ni kwanda tamalo 10 ema thoro nyiso ranyisi mar bedo kod Amiba. Amiba en ang'o? En tuo machalo nade? Amiba anyalo wacho ni en parasitic infection kata protozoa. En tuo moro miyudo kodok korka weche motenore kod ler. Ibro yudo ni en tuo ma samoro kopone ichamo gimoro mantiere kod kute mag Amiba kata imodho pi mantiere kod tongege to dhi to nyuolore iyi, kosenyuolore iyi to dhi olandore mane Amiba. Ma en kidieny mar kute ma wanyalo kete dendwa kokalo yore mopogore opogore kuom ranyisi wanyalo kete dendwa kokalo kuom pi ma samoro ntiere kod kutegi kokalo kuom chiemo kotenore kod weche mag ler ema wanyalo kawo kutegi to waso i dendwa. Aneno ka nikelo nwa picha moro ka daktari okang'e ni picha ni dwa ni mondo mi watim godo ang'o koso mondo mi tang'nwa kaka kudni mar Amiba ne chala kanyocha ne wang'iyo mar corona en bende no dwa chalo kama kidieny ni koso ma to nikelo nwa kela kaka ranyisi ma be odwa chalo kaka ranyisi mar Amiba kaka onego bedni ochalo kaka koro ng'iye malong'o e microscope to kuma mako tiene kama koro nyuolore kabisa iluongo ni nyambich matindo. E nyambich matindo kanyo e kama koro bro yudo gimiluongo ni motile trophozoites ma kodhi ong'iye microscope to mae gima samoro ginyalo timo nade gibro neno. Koro en gima koseponi osedonje dendi kichamo gimoro kata mobedo contaminated kod kutego to dhi ei to kogike nyambich matindo ka to koro nyuolore kabisa. Koro kanye kama obedo diagnostic ma koro pono dhi ka losruok to ng'iye microscope tibro ne gima chal kama kamano. Iwacho ni e nyimbich matindo kanye mwadhi yudo ema kendo koro dhi kelo chandruok mathoth kata odhi nyuolore mang'eny. Kata kamano wang'eyo ni seche ma imodho pi kata seche ma ichamo chiemo kata michamo lembe ma moro okiluoko maber mantiere kod kutegi olemo ni kalo kuonde mopogore opogore del iyudo kokalo e dhogi
okale otogoro kama chiemo kale pipe ma chiemo kale odhi kadho e ich ka a mokale nyimbich matindo kokango dhi nyimbich madongo koko wuok kaka losruok maduong'. Ang'o momiyo konyal nyuolore e ich ka a kusanga timore e ich ma ok timre nyimbich matindo momiyo nyalo bedo no nyuolore mang'eny mokale nyimbich matindo. Gimomiyo nyuolore e nyimbich matindo mopogore gi nyimbich ma kopogore kuonde mamoko kaka ich kuonde ma chiemo kale nikech chiemo ni e process donge tiwacho ni obiro to nyuolore mang'eny e nyimbich matindo. Mano to nonro kong'eyo gimomiyo gine nyuolore e nyimbich matindo. En mano gima nonro wacho ni sama isechamo gimobedo contaminated modonjo to e nyimbich matindo ka emiyudo konyuolore koro mang'eny ma koro koa kanyo to koro dhi ochako affect nyimbich madongo. Koro nyuolruok ne chakore gi e nyimbich matindo kanyo. To dhi kelo kethruok kata hinyruok e nyimbich madongo. Ok ni nyimbich matindo kende ma koro okele kethruok. Nyaka nyimbich madongo. Koro nyuolruok to chakore gi nyimbich matindo kanyo. Kech kama ema chakore go. Then kochakore kanyo koa kanyo to donjo nyimbich madongo. Koro sama wuok oko kaka losruok to wuok kaka tong' mag Amiba. Ma onyuolore kanyo ma ochako nyuol tong' kanyo. Mochako nyuol tong' kanyo. Masiche mowuok e yor losruok to en tong' ema wuok. Tong' ema chako wuok. Maka pono ni chaki mulo losruok ne yo ma opogore ti chaki chamo losruok. Ti chaki chamo losruok. Kamano. Jomagi mathoth ne tuo ni thoro affect daktari. Nyajimo tuo ni onyalo mako ng'ata. Onge gimoro no nyalo mako nyathi matin to nyalo mako ng'ama duong'. Othoro mako ng'ata. Mak mana ni ibro yudo ni samoro kuom jok mayach, pregnant women, mine mapek, nikech askeche mag dendgi beto dok piny, Amiba ni nyalo donjo kuomgi. Jogo man gi tuoche mamoko machalo kaka tuoche mag ayaki, samoro tuo ni yot mondo mi otim nade o manifest kuomgi. Jodongo kabisa nikech askeche mag dendgi bendo dok piny, gimbe yot mondo mi tuo mar Amiba otim nade omako. To maduong' en ni tuo ni nyalo mako ng'ata. Kamano. Tiwacho ni mine mapek nikech rateke mag del ni piny kato bende thoth ne wayudo ka mine mapek odwaro cham gik moko kaka lowo, odwaro cham gik aina go samoro od biye, to samoro kanyo bende nitiere kute ma nyalo kelo Amiba ang' ne miye chandruogni. Kawa medo sudo nyime ibro nyisowa kapono ni ng'ama miyo mapek oyudo kutegi nikech ok en ngimane kende, wantiere kod ngima nyathi bende hinyruok kata complications monyalo kelo ne mine mapek. Ne mine mapek ni complications manyalo bedo en ni mwaluora ahinya ni samoro koyudi gi Amiba to wan kaka lakteche ketowa kidieny matek kabisa nikech ken ich ma koko chakore the first 3 months to yedhe mang'eny seche go ok ber mondo miyo ni otigo nikech samo tiyo kod yedhe gi to they affect nyathi bende nikech seche go koko yudo ka organs mag nyathi bende timre nade losore. Koro ibro yudo ni samoro gin yedhe ma kopone okete miyo to miyo ni nyalo end up no nyuolo nyathi man gi shida moko mayunyu ka samoro part mar iye onge kata samoro wiye otimre nade part mar skull mabumo wiye cha onge kata samoro en gimoro kuom moro ntiere ku. Koro mago masira magini nyalo kelonwa kuom miyo mayach. Miyo mayach kani kode to wabedo ga 50-50 the first 3 months kapok ichako kete yath. Kamano. Daktari pimnwa iwacho no kacha ni thoth ne iyude kotende kod weche mag aler, kotende kod chiemo, kotende kod gigo mawakete dhogwa. Pimnwa kaka thoth ne kute gi donjo e denda jomadongo kata dend nyithindo. Kuom nyithindo ibro yudo ni ahinya nyithindo ma kuom joiga 6 nyaka 10 ka beto dwa bedo malo ki compare gi nyithindo mamoko nikech nyithindo gi bro yudo ni gin samoro gi nyithindo ma ohero tugo kabisa, gitugo kabisa ma samoro kong'e ni gini kwanyo to konego be nokete dhoge kapok otimo, kapok oluoko lwete kata kapok oluoko. Koro gini kako yudore ni tong' mana wacho ka miluongo ni cyst ni nonro wacho ni obudho kabisa kapok otimne, kapok otho onyalo tieko kata igni e lowo ka ongima e lowo ka nikech ng'ato nodhi olosore bungu to ne en gi Amiba
to we cyst mag kata tonka tibro yudo ni samoro kata kaka yo samoro ngato dhi kata nidoyo kata nywaso lo kata manyo mbolea mondo dhi olos go cham to dhi contaminate lwete kasto dhi yudo gimoro to chamo yudo kata maembe moro kata yudo kata chiemo moro to okoluoko lwete maber gi sabun to chaka chamo sami chamo no ichamo cyst ichamo tongni sami chame odhi odonjo through the esophagus food pipe otogoro mar chiemo kwa otogoro mar chiemo kanyo to odhi adhiya kamano modhi onyuolre e small e nyimbich matindo ka kwa nyimbich matindo to nitie kaka onyalo donje remo gimuluongo ni portal vein through portal vein onyalo dhi nyaka liver mari e chuny to chuny ka kodhiye to nyalo loso samoro pas tutu odhi loso ka dola moro e chuny ka miluongo ni intrahepatic abscess ten odhi loso tutu moro e liver mari odhi kela dola kelo tutu odhi kela dola kasa dola ni odhi loso tutu mochokore e liver ka kara samoro nyalo yudo ni odhi nyaka odhi nyaka e brain e obwongo kaka odhi to loso gimiluongo ni brain abscess samoro bo nyalo dhi e obo lungs kaka odhi to chako kelo masira mamoko koro en gima nyalo landore nikech samo chope lungs ka onyalo miyo i end up gimiluongo ni pleural effusion teni pi adhola moro biro bedo e lungs kae to adhola ne nyalo miyo pi koro chokore e space mar pleural cavity kiwinjo koro magi gik manyalo bedo sama ichamo kute mantiere kod Amiba kamano ilero maber mokalo daktari gin kute madojo kata betelo e yor tong maka poni ngato nitiere kod Amiba to dhi olosore kamoro kata nyathi nitiere kod Amiba to losore kata gik miloso go nyithindo gi to kowit maber losruok cha nyalo rumo kata king'iyo lo to kinyal nene to kute ka to pod donga e wilo kanyo angi nyalo dhi e puodho kidoyo imulo lo iniwoni mulo lo kare kanyo ngato nolosore kata higa achiel mokalo kai tigolo kute gi e lo bede lweti yudo njugu e puodho kanyo iwacho ni ito ibile seche mito ibilo no kadiso mana kute gi e dhogi to gimo mako dhoga ni onyalo kelo nyaka tutu e obwongo onyalo kelo tutu e obo onyalo kelo tutu e chuny tok ka osekelo adhola mabende ibro mulonwa bang'e chandruoge ma gigi nyalo kelo e obwongo e obo kachiel kod e chuny tuo mar Amiba daktari ong'eny machalo nade ahinya gwegewa mag Kaluo e Kenya mangima Kenya mangima nonro nge mosetim malong'o Kenya mangima mak mana ni nonro manotim mogik notim e kinde 2009 2013 Bomet e hospital miluongo Longisa kanyo nonro ne wacho ni Amiba ng'eny kuom jomadongo ma mine atamalo 15% to kuom joma chuo ni yudo ni entiere at around 10% atamalo 10 kuom nyithinde mano yudo ka bet ne entiere piny kabisa koro kaluwore gi nonro manotim cha wanyalo kete ni between 10 and 15% mane kako wanyalo wacho ni entiere matiende en gima ng'eny to ng'eny kuom joma mine kipimo kod joma chuo wabo mula ne kanyo nikech waneno ga pile ni thoth ne joma chuo ma ohero chamo kachumbari mabende samoro ging'eyo no los maber kata weche makamago omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudi waka uyoyo ka waduogo to kanye ma wakwanye godo Wachnauru gimomiyo unurengo matek kamano. Matieni awacho unji ariyo kamora achiel gowadu ang'o matimre? Wachnauru be gik moko ni kare adier? ing'eng'o mano konyal yudo meher wan wamanye jaherana nitiere wach manyien jogi kia kuma mehero dhiye jageno ni en ok olal gi ng'at moro machielo ok abi yie mondo arus otimre kawuono. Dial *3
#234# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshaset hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Moluor Gavana ma Kisumu County, Professor Nyang'nyong'o, ni kod mor malando ne weg mwandu ni oruch oko ge tamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'wono mochiwni mondo itiek gopeni, ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod receipt mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'wono ni mondo geng' kum nyalo betie. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari kani pok wadhi e yueyo ni imiyowa kwan kata mana ranyisi mar jogo mathoro gamo tuo mar Amiba. Wayudo kacha ni joma mine game moingo joma chuo. Ibro pimonwa gimomiyo iparo ni matimore kamano. Kaito bende ni pimonwa kaka odonjo e dend ng'ato, kaka odonjo e system. Naneno ka ne watiere kod picha moro maber ka mokalo, inyalo pimonwa kata inyalo tang'onwa mondo mikoro wanene kokalo e picha. Ni seche ma itimo magi to tuo mar Amiba kata kute mar Amiba donjo kato giluwo kato dhi kato kamano. Picha ni iranene ka machiegni. Ka ng'ato nigi tuo mar Amiba to odhi olosore. Sama olosore no, ogolo tong' miluongo ni cyst and trophozoites e oko mare maduong'. Koro oko maduong' ni stage no, mano stage mo wanyalo time, wanyalo kaw oko no matin makae, onyalo konyowa e diagnosis. Oko no nyalo kaw, samo kaw oko no wadhi wang'iyo gimiluongo ni trophozoites. Kata ka e stage ni pod onyalo timore nade, pod onyalo infect ng'ato. Tiende ni kopo ni ng'ato dhi omulo losruok ni, kaso dhi ochamo gima nigi tong' gi, to nyalo chako timore nade, onyalo chako bedo affected. Koro koaka tiyudo ni tong' ni idhi ing'iewo olemo kata yudo mtura, kata mulolo, kata yudo alot moro moko ted malong'o tidhi chamo mane nitie gi tong' cha. Sama chame man gi tong' no odhi e iyi. Sama odhi e iyi kae kama odhi onyuolore, kae. Koro sama odhi e iyi no, tong' cha sama onyuolore no, onyuolore mang'eny kasto obarore. Sama obarore to golo nyithinde miluongo ni trophozoite. Magi pod mana tong'. Mane wawacho ni wayude nyimbich matindo mang'eny. Koro trophozoite gi koaka to chako gimbe gichak ginyuolore kabisa. To gibarore. Sama gibarore no, stage ni ema konyowa sama daktari okoni ni dikel losruok. To mae gima ging'iyo trophozoite mo wacho nikech gin gi move. Nitie ka ging'iyo gi e microscope, gibiro neno ka pod gingima gi move. Gichapni. Kata seche go ginyalo nyuolore kaso gichak giloso gimiluongo ni tong' mamoko miluongo ni cyst. Cyst ni biro dhi kama kasto en bende ochako wuok sama timore nade, sama dhi e losruok maduong' kamano. Ma kama wantiere di daktari wan gi cyst tende ni gin tonge ka to wantiere kod trophozoites ma bende gin kute gi ma bende nyalo wuok e losruok ma waneno ka ni onyalo bedo cyst kod trophozoites ma bende wuok e losruok. Kaito trophozoites gi ema dhi machua machak los cyst.
kato ini chame e yo mopogore opogore to dhi to nyuolore e nyimbich matindo. Kamano mana kaka nowacho ni cyst ni en onyalo tieko dweche kata higni e lowo kapok otho. To trophozoites nikech en ochapni samoro othoga very fast. Iwinjo. Koro mondo mi owuogi monyalo survive oko sama isedhi e losruok nyaka owuogi nyaka obed abed in form of cyst. Sama entiere in form of cyst ni eko nyalo chako timo nade? O affect ng'ato koponi eko kunore e loka ma koponi dhi chamo gimoro man ne nitiere kode timore nade? Ibiro bedo ni koro in kod tuo mar ang'owa mar Amiba. Nipimonwa kacha ni thothne joma mine thoro bedo kod Amiba moingo joma chuo. Debede ni ang'o matimore e ngima joma mine momiyo joma mine nitiere kod Amiba mang'eny moingo joma chuo? Joma mine ibiro yudo ni thothne wang'eyo ga ni neno malo. Sama gineno malo ni nitiere mineral miluongo ni iron ma gitemo ga wito. To nitie seche moko ma body dendi biro koni ni idwaro iron. Koro joma mine thothne ibiro yudo ni sama dendo osefwenyo ni level mar iron nitiere piny, odhi odonjo gima iluongo ni odowa. Odowa moro lo moro mikawo minyiewo samo ikwanye chiro ni. To odowa ni kia kuma ogole, samoro gole bungu kama ne ji losore. To en odowa ni en oko wang'e, ikawe kamano tichako mana muode. Koro biro yudo ni magi gik momiyo joma mine thothne nikech odowa to mine machamo. Pok aneno joma chuo machamo odowa. Koro biro yudo ni thothne joma mine nikech ging'iyo gichamo odowa, osedhi kama bie nitiere loso kwanyo lo moro kanyo ni nojudo odowa onyume dhoge ni gino mit kabisa. Samo mit kabisa no kari chamo tong' ang'o? Tong' Amiba. Ma ng'ato samoro nowe kanyo samoro ng'ato nowe kanyo kaka losruok. Koro in mor ni chamo odowa to kari chamo gi tong'. Kamano. Iwache malit daktari. Kata kama daher mondo mipimnwa ni seche makutegi osedonjo e ng'ato magidhi maginyuolore mang'eny e ombich matindo gitimo ga del nade? Ang'o ma ng'ato winjo ga seche ma kapok wadonjo e ranyisi nyiswa gima kutegi thoro timo ne del? Kutegi gima githoro timo ne del en ni sama osedhi modonje e nyimbich ka to obiro ringo trophozoites obiro ringo modhi e kamiluongo ne terminal ileum. Obiro dhi part mar colon miluongo ne sigmoid koni ka. Koro ka e kama ibiro neno ka samoro ng'ato koni ni owinjo ka bathiye moro rame. To kopogore gi kanyo samoro nyalo neno remo moro nikech gini odhi to loso ulcer, odhi ochamo part mar ombich. Koro kodhi oko to oneno remo matin kawuok. Kasto samoro bende owinjo ka gima iye chwerore. Matini gini osetimo oloso ulcer. To mopogore gi mano maduong' ahinya en ibiro yudo ni koni emo chako koro settle iluongo ni ileum. Koro sama obedo kono to dhi to loso mass moro kanyo. Adhola moro mass cha kagima odhi ochokore kanyo. Odhi ochokore. Koro mass ni ibiro winjo ka samoro ng'ato koni ni yoka pinyie korka chich yoka piny lit kabisa ma samoro thoth ji nyalo confuse gimiluongo ni appendicitis. Mateno odhi ofom gimiluongo ni ameboma. Mass moro nitiere kanyo. Koro mass ni ema koponi okonon malong'o tinyalo paro ni samoro ithiedho ng'ato na appendicitis kata en mana Amiba ema odhi ofom mass e part mar gimiluongo ni ileum. Mano part mar nyimbich. To seche ma oseketo mass ni seche ma odhi mochokore kanyo e ileum kanyo ibo ng'ato bunjo ka pinyie rame mabende wacho ni nyalo bedo inyalo wacho ni onyalo bedo confused gi appendicitis. Appendix nitiere kanyo. Yes. Onyalo bedo confused go. Seche ma koro matimore kopogore kod litno okunyo manyiso ni nyalo kelo ulcers e nyimbich madongo maka ng'ato dhi oko to nyalo neno remo e oko maduong'. Seche mosekelo ulcers wang'eyo chandruoge ma ulcers thoro kelo e del. Tene ni odhi kunyo nyimbich, odhi chokore e nyimbich ka odhi kelo rem mang'eny e nyimbich ka ang'o kendo motimo ne del? Samoro sama isebedo gi ulcer kae onyalo chango to chango gimiluongo ni stricture. Samo chango gimiluongo ni stricture matino yot mondo mi koro develop gimiluongo ni
obstruction, intestinal obstruction. Maen? Nyimbicho tudore, gimoro minyo nyimbicho tudore, ng'ato ok nyal dhi e losruok maduong'. Nikech wall makani niga dhola, wall makani niga dhola. Ka gidhi magiriwore, to ginyalo chango ka gimakore. Koro sama gimakore matin losruok maduong' to ok nyal timore nani? Ok nyal kalo. Koro man iluongo ni obstruction. Koro nyalo end up ni bedo gi miluongo ni intestinal obstruction nikech stricture. Kamano. Manyimbicho dhi otudore. Manyimbicho dhi otudore. To chako mos ka ich makai, ochako mos ka gi e bathi marami, to kare en alsa malosore ka mabende nyalo tieko ka ombich otudore yi. Kamano. Ka ng'ato neno ranyisi mag daktari to nyalo chichi nyaka bede ni entiere kod amiba. Nikech odonje yo mayot sana, mok inyal ng'eyo. Odonje yo mayot sana. Thothne ji mang'eny ibiro winjo ka koni ni adieo. Ubiro koni daktari adieo, to ok adieo mang'eny ahinya. Adhiya oko ma frequent but mang'eny lakini en loose. Ok en ni diep moro motimo pi ahinya cha. To ei diep ni samoro onyalo koni ni oneno remo bende. Samo neno remo ni teni mano osechako form ulcers mano wawacho cha. Olosa dhola. Oselosa dhola ei kacha. Koro sama losa dhola no, mano ise form gimiluongo ni bacillary dysentery. Ma koro in sama idhi oko, kidieo, tidieo diep machalo mantiere gi remo. Te losruok ni, ibiro yudo ka samoro en losruok mantiere gik machalo othinyo, mucus. To losruok ni odung' kabisa. Ibiro koni losruok na, jatuo biro koni daktari losruok na kadhi, to en loose, tadhi mang'eny, to dung' kabisa, then aneno gik moko machalo othinyo. Then ibiro winjo ka gima samoro muori kabisa. Muori ma chalo gima chwero inyalo winjo ka gima idwa ni ng'oge, jomoko ng'ok, samoro jomoko bedo gima iluongo ni nausea, iwinjo ka dho chunyi lewi seche te, midwaro man timno nade ng'oge. Jomoko nyalo bedo gi fever, especially kopone osedhi moloso tutu. No spread, no dhi e liver. Gimana wacho ni amoebic intrahepatic liver abscess. Seche go, ng'ato nyalo bedo gi liet mamalo kabisa kuome. Jomoko bende, koko ni kilo dok piny. Koro maduong' ahinya en oko, ibiro yudo ka en loose, odhi mang'eny. Then en go gik machalo thinyo, samoro biro yudo ka en gi remo. Then ich siko timre nade, siko kecho seche te. Kamano. Thoth ranyisi ma ipimonwa gi daktari waneno ka gibiro korka ich, nikech iyudo ni seche ma odhi onyimbich madongo ka okelo adhola, ng'ato bedo kod remo seche modhi losore, rem kaachiel kod liet, chwakruok mar del. Seche ma ni wacho ni nyalo kale remo mochop nyaka e obo. Ibo winjo ranyisi moro amora e korka yweyo ni koni, koso ibo winja ka ina sawa, koso ranyisi gi gina jumla. Ka ponono ni nokalo modhi nyaka e chuny, kaka ni wacho ni samoro nyalo dhi e liver. Ranyisi gi chalre ka ponono ringo modhi e liver kutegi, ponono dhi e obwongo malo e wiyi. Ranyisi gi pod bro mana chalre kama, koso ranyisi thoro pogore kod kuma kutegi nitiere. Ranyisi thoro bedo ga mopogore, nikech ma ranyisi mawacho gi mag koponi entiere e to samo dhi e liver, ibro winjo ka part mar korka achwich, korka chwich mar dendi, mari giyo kamalo kama, lit kabisa. Then ibro winjo ka samoro in gi liet e dendi kabisa, mano ranyisi ni samoro sedhi e liver. Then ibro nyalo yudo ka samoro liver mari okuot. Inyalo winjo kendi? Inyalo winjo ka gimoro okuot ei kama ma thothne to ka jatuo biro hospital, daktari komulo kama to biro kone ni liver ni otimore nade, okuot. Sama gino dhi e lungs, gibedo gi shida mar yweyo. Koro biro bedo ng'ama fuolo, kata ng'ama nigi shida mar ang'o, mar yweyo. Onyalo yweyo very fast, kata nyalo bedo gi shida, difficulty in breathing. Mano ng'ama shida ne, mano ng'at man samoro se form gimiluongo ni pleural effusion kata lung abscess. Tutu chose dhi moptimnade obede i lung. Kodhi e wi brain, thothne giyudo ni jok ma dhi e coma. En ng'at ma ok onyal wuoyo,
beda kanyo gima bro fwenyo ni ntiere amebic brain abscess en kopo no timne gimi luongo ni MRI ema bro fwenyo kata CT scan mang no fwenyo ni kare ntiere gimoro kae matimore brain kamano mara nyisi pogore kod kuma kutegi oringo dhi kamano to ma common gin ma thoro bede ich ma bendo wedo kacha ni kelo diep madung marach mapok no dwaro yudi chwakruok mar del samoro ng'ok kod gik makamago kamano wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime kikidhi mabor kata matin kikisudi en tuo mar Amiba kendo kawuono wang'iye matut mokalo ka waduogo to wabong'eyo kaka daktari nyalo fwenyo mang'eni ma en Amiba ma ok en tuo machielo miyo kikisud kata matin. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi night wakelo go ticha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo lungani kolo instrumental kaberni be inyalo lungani boy handsome within and without boy handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngeja the entertainer kaka pile nyakoro mogenyo wacho ni kete manaka Ramogi night ticha beach sangwen otieno. Wachna uru gimomiyo unuringo matek kamano. Matieni. Unji ariyo kamoro achiel gowadu. Ang'o matimre? Be gik moko ni kana die? Nyengo, wano konyal yudo meher. Wano wamanyi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Asante kwa kunipigia simu. Je, wajua kwamba mimi nafanya kazi ya salon na watengeneza nywele kwa mitindo yote na ya kisasa. Iwe ni weaves, braids, blow dry, manicure, pedicure na zinginezo. Wasiliana nami kupata huduma zangu. Asante kwa kuchagua huduma zangu. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Bila koro jiwo nonro karingre jatich machon mar migao mar omenda Tom Osinde okwanya orakuja e kaunti ma Migori bang' lal mare. Oganda jo Kenya rito gi achiedh nade nengo manyien mar mauta makiny nolandi gi duol mar EPRA. Ker biro jadoho, ker ko ibeja dhaka achiedh, yani ker biro ng'ama nigi chiemo, ker ok oketi ng'ama onge chiemo. Dwaro ng'at ma jaduong' manigi mbi, kendo dwaro jaduong' majugi mar piny osemako. Wach manyo ker manyien mar jodong Luo pod medo mako mach. To oganda Luo dwaro ker machal nade? Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu tuo mar Amiba
odonje yo mayot mokalo nyalo dhi nyaka obwongo, nyaka obo, nyaka chuny, onyalo kelo chandruoge mang'eny mokalo, kendo kineno ranyisi mane daktari owacho cha to nyaka ichije ni nyaka bede nitiere gimoro marach. Kidhi oko ahinya e yor diep to iwinjo kodung marach ma ok inyal kata in owuon ma in kanyo no ok iwinj ka inyalo bedo kanyo, inyalo chich. Kaito king'iyo tinyalo neno ka nitiere kod gik moko machalo thinyo, nyalo bedo kod remo, olo kachiel kod chokruok mar del, inyalo chich nitiere kod amiba. Seche ma isechich nitiere kod amiba, en ang'o monego bed ni timo? Ibro ringo matek mondo mi dhir daktari. Daktari seche ma ng'ato osebiro iri, onyisi ranyisi gi duto te. Thothne itimo nang'o diagnosis? Utimo nang'o mondo mi wach ni maa en amiba, maa ok en dysentery, maa ok en nikech gidwa chalo, ranyisi gidwa chalo. Thothne sama jatuo biro irwa, wachako gi miluongo ne history tracking. Wabro penje, nitie penjo moko mang'eny mwapenjoga. Penjo mag clinic. Mag clinic, penjo mag clinic ma jotuo mang'eny samoro ok ohero. Nikech wabro penji ni dak kanye, sama penji ni dak kanye, wadwa ng'eyo to kama idake en kama en slums, to ken slums en kama chope be nitie cho. Ke sama cho onge no, to ang'eni either itiyo gi flying toilet mabende tinde onge daktari, mabende tinde tin, kata samoro wang'eni kama idake sama ionge cho wang'eni dhi ang'owa e bungu. Koro mano number 1 bro konwa ni you are at risk mar ang'owa mar ameba. Mar ariyo wabro penji kaka iwinje dendi. Ibro konowa ni idiewo, in gi liet, in gi ng'ok, isiko kidhi oko ni dung kabisa. To timo gimiluongo ni examination. Koro kae wachako ng'iyi. Koro wamulo dendi. Wang'iyo part mar liver, wang'iyo aneno debed ni liver mari okuot. Sama liver okuot to lit, wabro wacho ni samoro gino osedhi ang'owa e liver. Koro wabro ng'iyo dendi te. Sama kwaseng'iyo dendi te to watimo test. Sama watimo test, test ma thothne wathoro timo en wabro mi chupa mar losruok maduong'. Koro losruok maduong' ni kwasemi chupa ni tidhi loso kama losruok matin tiketonwa ka. Sama isekete no titere lab. Kosetere lab to jalab dhi ng'iyo gik mane wawacho ni trophozoite, tong' mar ameba cha. Koro kar lab kar microscopy ka ema ang' nwang'ego ni gini en ameba kata ok en ang'owa kata ok en ameba, samoro en kudni moro. Kamano. Koro thothne test mwathoro timo en mar stool. To kopo ni en ameba ma samoro osedhi gik machalo kaka chuny, obo, to nitie test moko ma samoro wanyalo recommend. Samoro wanyalo timo ultrasound. Kech ultrasound biro konowa, kata samoro nyalo tim ni CT scan mar the abdomen. Kopo ni en gima osedhi obongo mari, samoro wanyalo tigo ori mondo tim gimiluongo ni MRI kata CT scan mar head. Kamano. Kopo no dhi e chuny, e lungs, inyalo tim ni x-ray. Kamano. Koro test opogore. Nitie nyaka mar remo minyalo tim. Kamano. To mane ma effective? Mane ma nyalo mathothne wathoro tiyo godo mang'eny en mar oko. Mar oko ni. Kamano. Ng'ato si ogolo sample mogolo oko mokelo e lab motim moyuni entiere kod cyst ka kata kute mag amiba ka daktari. Thothne thieth itimo nang'o? Thieth chalo nade mar amiba? Nikech awinjo ga ni thiedho amiba tek, ni ok en tugo. Iwacho ga ni ber mondo migeng'e moingo mondo miriti ni yude ni dhi thiedhe. En adiera ni thiedhe tek? Thiedhe tek, thiedhe jotuo ema neno ni thiedhe tek, to wan to waneno ni thiedhe yot nikech kaka lakteche nikech gimomiyo jotuo mang'eny wacho ni thiedhe tek nikech yedhego gi kech ga. Samoro dhi oketie flagil ji mang'eny oluoro ga kabisa nikech en ga gi side effect moro mar metallic taste. Ma kimuonye ndalo 2-3, odiochieng' mar 4 tidwa mana kore weye. Ting'en ameba wadwa ni mondo muonye yedhe ameba katin to juyo machiel. Samoro wadhi for 2 weeks. To en yedhe midwa muonyo didek odiochieng'. Koro mano muonyo samoro jotuo mamoko wacho ni samoro thiedhe tek. Lakini kopo ni muonyo yath maber, en gima dhi for 5 to 10 days
titiyo kod dos mare kamano kalure gi yath yedhe opogore inyalo ketie flagel inyalo ketie tenedazole mimuonyo tablets 4 kuom ndalo 3 mani thiedho mana Amiba en mani koketi thiedho ok tek kaka wathoroga paro ni Amiba oyude ga Amiba thiedho tek mapok nodwaro yudi ka en man tiere ich obro chango man thiedho tek ahinya en makoro modhi e brain cha ket modhi e brain no teto koro ibro muonyo yath for weeks en thoth no dhi weeks mang'eny samoro wanyalo dhi nyaka 6 weeks to modhi e chuny thieth bro bedo mopogore opogore koda kama entiere ka entiere mani e chuny mana wacho cha to samoro nyalo timni gima iluongo ni surgery aspiration yes tutu mantiere kanyo no nyaka dhi magole oko koro mano nyalo timni surgery matin mondo gole ka en modhi e brain nitie yedhe mibiro miyi kamano ka en modhi e chuny modhi e lungs modhi o complicate makoro loso gima iluongo ni pleural effusion tiende ni pi odhi ochokore mano bende nitie pigno kalure gi kaka pich odhi ogolo quantity mare kong'eny ibiro ketni chest tube magolo pi e dho chunyi kamano thothne onyalo ga kawo thuolo marom nade koso ere kaka onyalo ga ringo mochope remo ma odonj kuonde mamoko kaka obo kaka chuny kaka obwongo nikech seche ma osechope e chuny ni wacho kacha ni onyalo kelo tutu onyalo kodo adhola makelo tutu ma tutu ni mondo mi ogole ka dhi bedo thieth ma ok yot kaka mar munya yath juma achiel kata jumbe 2 samoro ni wacho ni nyalo dhi obwongo mokel tutu nyaka e obwongo ma waduto te wang'eyo ni seche ma tutu osebedo e obwongo onyalo kelo chandruok mang'eny get pressure dhi bedo malo onyalo kelo chandruok onyalo convulse onyalo chalo ng'ama nitiere kod tuo mar ndulme magore agoa piny koro obro chalo ng'ama koro kuwo onge gima onyalo timo iloke aloka imiye chiemo transition nyalo timore e dakika maromo nade mowuoge e ich ka e nyimbich matindo mochope obwongo kata mochope adundo kata mochope chuny ma nyalo kawo ga thuolo maromo nade to ang'o manyalo chwalega gima der mondo mi ji ong'e ni mondo mi Amiba dhi e dho chuny kata dhi e obwongo thoth jotuo mang'eny ok thor bedo gi that ok thor chopo kuno jotuo matin kabisa ema nyalo yudo ni bahati mbaya Amiba ochopo e dho chuny kata ochopo e lungs kata ochopo e brain margi mak mana ni duration to ok inyal ng'eyo ni wanyalo wacho ni gini biro tieko kata mana dweche 3 kata mana juma achiel koko biro chopo en gima onyalo timore atim nikech en gima ringe remo onyalo gima ringe remo koro nyalo bedo ga Amiba to kata mana after 1 month complicate odhi nyaka e brain inyalo bedo ga Amiba to kata mana after 2 weeks osedhi ang'o e dho chuny nikech en gima ringe remo koro duration to ok bedo specified kamano kane wachako chenro ni pimo no kacha ni kute mag Amiba gidonjo kendo thoth ne wathoro bedo kod kute gi e dendwa mak mana ni jowa moko nyalo bedo kata ni wacho ni nyalo pimwa ma yuda kode kata yudi kode to ionge kod ranyisi in asymptomatic ponono ni beda symptomatic to ibudho gi kute gi e dendi ka moko thiedhgi wantiere kod thuolo ni kute gi nyalo rumo kata dendi immunity ni ka ponono ni bed dendi nyalo gore kodgi ama girum kende koso ponono no kothiedhe to ang'a nyalo timore e dendi ka thoth ji tibro yudo ni dendgi gore kodgi ka immunity mari strong dendi gore kod nikech koro en gima chalo kaka antigen en gima foreign kuomi koro askeche mag dendi biro gore kode samo askeche mag dendi ogore kode cha onyalo lal to karateke ni mag dendi ok beyo to koro biro bedo symptomatic ema nowacho ni 10% ka koro biro winjo ka ng'ato chako bedo gi shida mag dieo ang'o gini ka kamano ponono ni ok thiedhe nikech kaka thoth ne jorotenge wacho ga ni awinjo ka denda moro lit awinjo ka diep moro goya ka koro wathoth ne wa treat ga symptom kata diep ni emidwa ni mondo mi idil godo kata del machwakore ni emidwa ni mondo mi idil godo to chandruok ma en kute gi to ki dil godo ahinya ponono ni ok thiedho ok nego kute mag Amiba e dendi kodhi untreated to sama ibedo gi Amiba ma intiere gi ranyisi e dendi ni kod tuo mar Amiba to kodhi in sike gaya ni adieo idhi manyo yath machungo diep imuonyo to kidwa ni mondo thiedh mane mana wacho sama ibedo kama
complications moko mana watemo wacho ka. Ibiro bedo gi adhola ei. Sami bedo gi adhola ei ni ibiro timango, ibiro bedo kiwito remo. Sami wito remo, number 1, remo biro bedo ang'oa? Biro dok piny. Ibiro bedo anemic. Biro bedo anemic, mano namba 1. Mar ariyo nowacho ni samoro nyalo dhi okudore okolo mas moro kanyo. Sama keto mas moro ka tiende ni losruok koro ok nyal timo nanjo. Ok nyal kalo. Sama losruok ok nyal kalo no, obiro cause gimiluongo ni intestinal obstruction. Tiende ni nyembech koro chalo awacho ni otudore. Mage complications. Ma koro complications mage. Sama ok ithiedhe ni, obiro bedo abeda kanto, bahati mbaya odhi odonje remo, to odhi e liver, kuonde mano wacho ka, kata odhi e lungs, kata odhi e brain. Ibiro end up gi tutu mochokore e liver mari, ibiro end up gi tutu mochokore e lungs, ibiro end up gi tutu mochokore e obongo. Matene gini nyalo negi. Koro thobe nyalo wuok e gini. Koro complications mag gigi to ng'eny. Kamano. Complications ng'eny. Samoro dhi okelo chandruok e ombich daktari, ma ombich otudore kaka ne wawacho cha. Thothne tudruok mar ombich ni en bende nitiere yath minyalo chiw mondo mi odhi oyawe kose to koro nyaka beda surgical. Sama ombich osetudore koro mana surgery ema koro nyaka timni mondo gol gima ne miyo ombich otudore cha. Koro nyalo bedo surgical koro case. Koro idhi igolo ombich, igolo kama mas mane miyo ombich otudore no. Kanyo idhi titimo ne surgery tigole oko. Sama gole oko no to nitie yedhe mibiro keti mondo mitonge ma pod nodong' e iye kacha ka otho. Ma en gima nyalo tero ng'ato bende e mesa mar pala. En gima nyalo nego ng'ato, mano ponono ni ok othiedhe e seche mowinjore. Tiende ni kineno ranyisi kata ring matek mondo midhi ne laktar iyud kaka inyalo konyi mapiyo piyo. Waseng'iyo complications. Daktari, kopogore kod chiemo, kaachiel kod pi ma wamodho, pi no kwakete maina ahinya? Pi kuom gik manyalo miyo ng'ato bedo kod amiba. Mokwongo en pi ma ji modho. Mano e gima ni number 1, pi mimodho. Nikech pi mimodho, thoth ji ong'e maber ni pi mimodho kosekete chlorine to ni mano pi ma safe. To cyst, tong' mano wacho cha, chlorine ok nege, kata iodine ok nege. Gima nege en kochwak pi. Temperature mar above 55 degrees Celsius kadhi malo. Mane mabiro nego tong' ka. Koro kopo ni modho pi moko chwake, to yot mondo mitim nade? Ibed kod amiba na. Kopo ni ok iluoko lweti gi pi mamol gi sabun, in iyudo gimoro sechwe lweti, chiemo chama kamano, samoro chiemo michamo ni en tiere kod tong' mar amiba, ibiro timo nade? Ibiro bedo. Kopo ni ng'ama handle ni chiemo, food handlers, especially hotels mwadhiyegi, samoro ng'ato ni kod tuo mar amiba, tiende ji mang'eny biro end up gang'oa kod infection. Jonono gongero ni geng'o ber moloyo thiedho. Koro wageng' amiba ka. Namba 1 nisewacho misenuoyo ni ndalo duto te waluoko lwetwa gi pi mamol gi sabun. To kiluoko lweti to nyaka igo sabun mine ka sabun ogore maber kama. Maber miluok lweteni maber. Kaka waneno picha ni. Jago ni luoko lwete maber gi pi gi sabun. Wageng' amiba. Namba 2 en gima koro watimo ka iluongo ni health education. Puonjo ji mondo mi ng'at mantiere gi shida mar symptoms kata signs and symptoms moko mawatemo wacho ka oringo dhi osiptal. Ka daktari osedhi monene mofwenyo ni en kod amiba, ithiedhe. Koro thieth no, ing'ama tuo dhi osiptal mondo daktari odhi oneni. Kosefwenyo ni nitiere kod amiba, oketi yath. Samo oketi yath, muony dos mitieki kaka daktari otimo nade? Ondiko. Mano namba 2 mabiro konyo. Namba 3, olembe kaachiel kod alode. Namba 3, olembe, alode. Alot kik icham alot manumu. Yen shwa ni alot otimore nade? Itede mochiek. Ken olemo iluoke kabisa. Ken nyalo pil, kinyalo poke mokwongo, koke tim nade? Koke chame. Namba 4, cho. Nyaka wen shwa ni wan kamora mora montiere. Wadhi e cho. Onge losruok e bungu. Onge losruok e traf, kasti dwa wito e jwala kogi kutieno, flying toilets. Koro mago gik mabiro konyowa. Namba 5. Namba 5 nyaka wang'e ni kama wadake onge gimiluongo ni overcrowding. Nikech iyudo ni sama ji overcrowding nitiere to reruok bende bedo. Ema mineno ka tuo ni samoro bende kuonde machalo kaka
orphanages ong'enye ga samoro kuonde machalo kaka prisons ong'enye nikech gin kuonde ma ji ofundore kabisa koro biro ni samoro ng'ato odhi olosore kacha okologo malong'o to nikech ji ofundore gimosore koro gini biro landore yo mayot kuom ji kamano. Namba 6 hapa ni watieko gi to ido kacha ni joma mine ema thoth ne gamo tuo mar amiba. Namba 6 wanyalo wacho ni kapo nono ni in ng'ama miyo wach mar muodo lo kata chamo od biye nyaka koro ang' iweri go nikech ok ing'eyo ni lo michamo ni samoro ng'ato nolosore kanyo. Namba 7 daktari namba 7 waneni pi duto te ma watiyo godo ochwak maber kaeto bang'e owe okwe kosekwese chiemo kweno bendi ume mondo mi kik kute kata buru donje manyalo kelo tuo mar amiba. Kamano. Namba 8 nyaka wang'i ni nyithindo duto te wang'iyo malong'o masasa ma gidwa chiemo waluoko negi lwetegi sasa ma gi ya tugoko waluoko negi lwetegi mondo mi kik gigam tuo mar amiba. Namba 9 joma chuo machamo mtura kata machamo bando mobul nyaka ine ni bando no obule maber ok ni wawe inyalo gamo kute mag amiba. Namba 10 mogik daktari miya namba 10 namba 10 kete chenro mar penj laktar mondo mi yud kaka inyalo ng'eyo mathoth ponono ni neno ranyisi gi inyalo chich ni maa en amiba ring piyo mondo mi yud kony mondo mi kik ibed kod complications. Kamano. Adwoko ni erokamano daktari kuom biro e chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. Wach mogik miweyowa godo. Wach mogik madawe godo gi thuru en ni wabeduru jok ma ohero dhi osiptal kik wabeduru jok ma samoro amora miwinjo ka ntiere dalili mar pogruok e dendi to idhi ng'iewo painkiller nitimuonyo. Wabeduru jok ma dhi osiptal sama iwinjo ka ntiere ka dendi nigi change moro amora tidhi osiptal to daktari neni. Sama daktari neni no nitie gik mang'eny monyalo nitie complications mang'eny monyalo geng'o ma ka de wek dhi osiptal to do timro nade do nyuolore e dendi. Koro mane gima nyalo wacho. Erokamano. Ponono ni ng'ato der mondo mi tudre kodi inyalo yudi kanye daktari kinyalo miyo namba simu bende wanyalo dwoko erokamano. Kopo ni ng'ato dwa tudore koda to inyalo tudore koda namba mar sime ma en 0725796310 0725796310 kata namba wa mar office Equity Afya Kasarani and 0765 00 00 35 0765 00 00 65 00 00 35. Erokamano daktari, adwoke erokamano. Ponono waluongi odiochieng' machielo ibo biro wachako go mbaka chenro mar penj laktar. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya jahera mar penj laktar kuom kete Ramogi TV kama kawuono wang'iyo tuo mar amiba. Daktari opimonwa kacha kako donjo okelonwa nyaka ranyisi makineno kaachiel kod yore mag thieth. Kama daher mondo mi akete maino ni ponono ni idhir laktar moyu ni nitiere kod amiba momi dose te matek itiek dose. Kik imuony yath tiwe nus dendi biro bedo mochayath magikone kata kiyudo tuo aina mag amiba gi to kata mi yath to konyi mabende nyalo kelo ni chandruok. Nyaka kendo odiochieng' machielo kabokeno ni penj laktar iluonga ni Ruth Otieno oriti masane.